bila onde achije mamoko chiko mawuok e grub njore mar Panga Boys e apedha madhi nyime kaunti ma Kwale. Ndicho makama koro kelo kwana achije mosemaki chopo 145 e jumbe 2 mosekalo. Komanda mar obila kar chung'od bura ma Msambweni Robinson Langat oyango ni apedha makamano no tim e yo mopogore gi mamoko gino mano miyo gidhi achijego. Negi yudo jala 11 pelni 4 magina mabandia simbe ong'we yamo 5 njaga apiko e kin mamoko. Langato yango ni apedha makamano biro dhi nyime nyaka e kinde nyasi mag Pasaka mar jo kwe e gwengego. Out of hiyo tumeshika 145, 85 wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group, na wengine 9 waliweza kushtakiwa na unlawful assembly and riot. Napenda kuhimiza wasasi wachunge watoto yao. Wachunge watoto yao. Mao saa hii shule imefungwa. Hii vijana wa shule wadogo. Wende wataungana na wengine. So wachunge watoto yao.